mano mar NAT e piny Kenya mangima. NAT en achiel e piny mangima. Mano jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu wan go studio okinyi makao na dhi yueyo kana na penje moro achiel manene mondo mi oduok sani ka nitiere kar jot ma jatend piny Kenya ang'e maber ok adhi yudo duol makamano to kokwa yude sani gima nitiere en achiel gino mane wacho kitieko twak mari ne en kata kiwache ni 10 bila break tiende ni in two-term ambassador to in japuonj ni lose lo jopuonj kose lose loi in iwuon ke jopuonj mamoko chal ka gima gionge paro mano makamano ikini mo ntiere karka mano ni wacho bang' lero ber ma jopuonj oseyudo e lwet sirkal mar Kenya Kwanza mane chung mari koso mag jopuonj en chung mar ano ka wuoye chung mara awuoye chung mar jopuonj ing'e ni gima ji ok oseng'eyo motegno en ni NAT ni structures mage ok en nadhi abeti ofis natiyo an gi structures modhi nyaka e school representatives then an gi branch executive committee mar branch an gi county councils an gi regional councils national executive council eka donje national steering I'm the spokesperson gima wacho ka to wacha iwacho maber ni kaselero ber ma wuon piny osetimo ni jopuonj to ging'eny ok gitin achako gi wach CBA ndiko jopuonj promotion ma jopuonj koro ng'ano kenwa mondo awach ni gine ni ng'ado tiende osetimo jopuonj nori mondo mi wach ni wanda en duon jopuonj when I speak teachers of the country have spoken ma jopuonj koro yiere jopuonj e piny Kenya mangima sani yieni Ruto akoni an gi structures motelo ni jopuonj jopuonj 300 gi wiye tanga wuogi jopuonj achiel kachiel atiyo gi those structures iloso gi jo branch aloso gi jo county aloso gi jo region aloso gi national executive council to gi my national steering an a spokesperson sama wache no okawache ni en paro mowuok na kenda dine awache ni en mara kenda dine no ka piny ng'ur giwa gieki kine ka ji oyie gi gimi wachono en ni oseyo matut kanya wacho 10 bila break ni no kaka papuo emoro monyisi ni ok wachna awacho wach jopuonjgi manie Kenya mangima I'm the spokesperson to kiwinja ka wuoyo jopuonj wuoyo to bende paro ni samoro nyabedo ni woman kacha gin jok ma wuon nikech ka gitieko gini gimoro mag dok dala to jopuonj ma ochune gi mantiere piny kocha samoro poko winj pach nikech mane gi mantiere kata ka gintiere e mbui sama lose kodi karka jok mane penjo ka ni olose lo jopuonj madongo kende mane jok motete maslai margi okotete maslai mag japuonj mane classroom japuonj mane classroom samoro ni mano teacher wa soni kanyo matin japuonj ma uluongo head teacher ni ok en japuonj ma classroom ni en ja classroom to head teacher en head teacher no puonjo ga icho koso puonje bathroom we are all classroom teachers obong'eyo ni sama head teacher wuok orie dhi puonjo to puonje classroom ini ka uri ja classroom to ng'ano mok ja classroom jopuonj te gin classroom teachers gima nyaka wang'e matut sama luongo heads otelo ni jogo jopuonj te kochopo gima mako ne giduto CBA kanya wuoye no mi head teachers kende koso mi jopuonj te promotions ikawa wacho omako heads kende koso mako jopuonj duto hapa ni winja maber koro wach magi weche matindo makwero jopuonj ni ayeuru to be wach mar penjo jopuonj manie grassroots Cleo awacho ni structures mawa kaka NAT very elaborate an gi miluongo ni branch AGM branch ka branch nyocha kan branch marongo tarik 19 an Migori donga wuoyo gi jopuonj ng'ano mabet kare kende to penja ni mano duon jopuonj koso ok duon jopuonj no openja ni okone tich mwatiyo koso oneno to kata kitemo pingo amiyo presidents mosebet e Kenya ka chaka gi Moi owacha gi Kenyatta wadonje Moi wadonje Kibaki wadonje Uhuru Kenyatta Aibasani wan gi His Excellency William Ruto kapenji on matters education ang ni wach ni performance
mar president ka president on matters education neno